Sharon ni ODM ok chielre gi moe. Sifuna ema ochielore gi moe. E Sifuna nyocha odwaro nyocha odwaro wuok chon kata ka jakom ne nitie. Anyalo paro kane nitiere romo moro mane wantiere go gi jakom. Ing'e ni jomoko wacho mang'eny ni gin ema nyocha giloso gi jakom. Kata an man ka ni ne waloso gi jakom at our personal level. And jakom no ne en gi characteristics ni seche moko inyalo loso kode to gimiwachone no nitiere kaka body mare nyalo repel against gimiwachone no. Mano timore mana kaka iwinjo ka jaduong' Ondiek owacho ni kane gin e meeting moro to we Kalonzo Maboka no nyounyo nochamo kanyo. Nikech ne en kacha to body ne onge kanyo. Kowuok koro Sifuna ing'e ni gir Sifuna ni Sharon ok en gimoro ma koro inyalo wach ni en gima duong' ahinya. An aneno ni ma pi maliet madhi kwe. Pi kata ka chae kitedo to nyaka ang' kata obed ni oliet kata obed ni ong'ich to nyaka ang' madhe. Gir Sifuna ni ok chal gi ok opogre gi mar Ababu Namwamba. Ne wang'e kaka ne Ababu Namwamba ne Secretary General and it is historical ni the same period mane Ababu Namwamba nowuoke 2016 ka wadhi election 2017 e the same way ma Sifuna bowuoke ka koro wadong' gi some one year to election. To kane wadhi election kane wan ga Ababu Namwamba nothing changed. Ne we remained very strong. So mar Sifuna ni bobro remain very strong. But gima adwa nawachi e wang' jowi ka ni party nigi structure mare. Party nigi chik mare. Ki at any time mise oppose chik mar party to you are good to go. You are good to go maonge compromise at all. E kata mana party ineno ka party mar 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 ng'ane UDA. Mar UDA ne kane giriwore ne gimanyo kom president ne gin gi deputy president Rigathi Gachagua to nogol Rigathi Gachagua donge party nogole donge marino nokwe akweya onge gimoro malich ma kata mar Sifuna ni dhi mana kwe ndi we just give it time odhi mana kwe ma kata jomoko mineno go koko go gibro ga ga koko to bang'e ni to gidhi ling. Akeni mwalimu ineno ka wuok mar Sifuna odhi yiengo ODM to which way ODM gi sani? Mokwongo, kapok aduoko kata mano, nitie penjo moro mi mane Sifuna nopenjo ka ni to Linda ground ni to pesa gigolo kanyo. Sifuna nonego kuongo duok ni to Linda Mwananchi to gigolo pesa kanyo.